jomodak e udi mawinjowa. Ka in gi dhako to dhako timo bajet e ot. Kidak kendi to timo bajet kendi. Treva ne wabedre ga nadi. Masani jalue matimo bajet ma Kenya mangima to wago koko. Jalue mang'ado ni ma pogne nyathini mang'ane, nyathiwa mang'ane chawa miyo ma to luogo koko. Ng'ama noirowa. To kipenjo ni Raila otiyo wuogi e siasa. Ng'ama nokele no to ng'ano. To koti to ng'ano okuoga wuoga mondo okaw kare mondo tim gik modwa ni Raila otimogo. Wan ok emwayielo Raila. To wan mwaluwe ni mapok wawacho ne no dhi dala. Joma nigi ng'at gi ma gidwa luwo, giluwa luwa. To wich wil ni Gen Z manyo ng'anyo. Treva tarik 20 dwe mar adek higa mar 2023. Oganda nowuok e ndara. Kinyalo paro ka Raila noseluoro piny mangima kwaluoro kode. Mang'anyo nochakore mana gi Nairobi ka. Mae to nyuolo gimiluongo ni NADCO. Ang'o miyo wich wil? Ang'o miyo wich wil? Ang'o miyo wich wil? Koro kwa bire gimomiyo kwadwar loso gi Gachagua. Nkechango. And manok pach Raila. Mano pachwa kako jende maluwo Raila. And mae momiyo Gachagua ni yando mi tich ka. Yando mi tich ka. Winjo ko uloso mne weche mag shares. Uloso mne joma nigo gi joma onge go. Gachagua ni mne chiew sa 11 okinyi to menyo toche town kaka dunego nyithiwa. Wiwa kik wil. Wiwa kik wil. Gachagua ni mno wacho ni gimo nyalo wacho gi Raila. Onge. Odwa mana Raila madhi dala bondo poda. Ni eno keto mitego state house.